odiochieng' ma kawuono. Ka wadhi mbele en ni jodak e gwenge mag Uriri dwaro mondo piny owacho okonygi e neno ni gwenge duto e sub county no otud kod sitima ka giwacho ni onge mar stima e gwenge mathoth thiro dongruok e sub county ma Uriri. George Juma miyowa ler. E kinde piny owacho dhi nyime kod chenro mar tudo sitima e gwenge ma opogore opogore ma oting'o kaunti ma Migori, jodak e kachumbe ma Uriri dwaro mondo koro gin bende koro ng'i kod wang' maber ka giwacho ni gwenge mathoth e sub county ma Uriri pok ne oneno sitima nyaka ne chwe piny. Wan to wadak kanye? Wan, wan, wan Turkana koso wan e Kenya koso wan e Migori? Wadwaro sitima. Mine wan gi sida, nyithindwa wuotho gotieno to kendo gidhi e skul gitimo penj maonge maonge sitima e skul kendo sani gidok e skul kapod onge sitima. Lipot mane jobul ma Uri Mark Nyamita tarik 21 mar dwe mar 11 mar higa mokalo e kinde ma jatend migawono mar teko Opiyo Wandayi ne oyawo ayanga chenro mar tudo sitima e gwenge ma Uriri ne oyango ni kuonde thieth, sikunde kod apises moko mag piny owacho maromo 81 e sub county ma Uriri koro pok otudi kod sitima. Jodak ma Uriri wacho ni ka opogore kod sub counties mamoko e kaunti ma Migori, gintie chien e weche mag sitima ka koro gidwaro mondo koro piny owacho ka okalo kuom jood bura margi Mark Nyamita koro ng'i kod wang' maber. Wan ka gi god Sibuoche, Secondary, Ong'eng'a, Midida, Ongoro, Milimani, Puche. Koro e wakwaye idhi yaw sikul. Wadong' ka gi time matin mondo mi oyaw sikul, e wakwaye koyie omiwa sitima Sibuoche mondo mi around ma Sibuoche mondo owinj maber. Moko kuom gwenge bende osetudi kod sitima ma oting'o sibuoche e sub county ma Uriri bende wach ni gisebedo ka gionge kod sitima kuom kinde mar dweche ang'wen mokalo nyaka ne transformer margi kethre. Onge gima nyalo timore e Sibuoche ka kata achiel. Koro wakwa Mheshimiwa Nyamita ni koyie to timnwa mpango mondo wayud sitima, transformer oduognwa mondo biashara ma Sibuoche odhi nyime. Kama Sibuoche kanyo wan gi mudho, waonge taya, sitima nolal dweche ang'wen chien. Kata kaka watim Sibuoche ka onge sitima, onge security, onge kata achiel. Kata iwuotho kidhi dala, wajambasi oromo wayo kwadhi dala, kiwuok chiro kidhi to stima be onge. Saa 12 iseloro gigeni idhi dala ni. Ne wakawo Mheshimiwa Mark Ogola Nyamita mane wamiyo kom mar mbunge ma Uriri. Ere kaka odwa konyo jo, ere kaka odwa konyo jo West Kanyamkago? E wakwaye koyie okonyie mine ma jaswekra plus joma bende odakie ei Sibuoche malok ei Sibuoche. Giwa ni onge mar sitima osiro chenro magi mathoth ma oting'o somo e sikunde, ohala kaachiel kod weche arita. Mrerwa mar osiptal Sibuoche. Watero mine kanyo, ndara mokwongo onge, wachandore. Mar ariyo kwadhi osiptal, waonge kata sitima mwanyalo tiyo godo. Chuni ni ang' niti gi toji. Dakteche ma Sibuoche wathagore, nyamrerni be thagore, wathagore kabisa. Omiyo ok wawinj maber. George Juma, Ramogi TV, Migori.